En geno mara Nyakaramogi ni chako gi kodira majaber. Wan bende waikore gi weche manyien mag migago e thuolo ni ka in gi thuolo mar oro ote machuok e laini maro mar ote machuok ma en 23600. Mokwongo thuond weche. Bad migao makoro chal mar kor lwasi ochiwo siem ni koyo dhi bedo mang'ich ahinya e gwenge mopogore e pacho ka kamoting'o Nairobi. Sekta mar chai nyoro nowito omenda matara tok maheo jopur matindo 700,000 chungo chenro margi mar yiero ma bende ne ok otimore. Bado ninateseka na watoto wangu hao wenye walipaki. Kwa hivyo niko na huzuni. Serikali mungependa tu mtusaidie. Tumeteseka jameni. Oganda mawuok Nyanza mane tulo mar siasa mar higa 2007-2008 daro ywak ne serikal mondo migi chudo magi ka giwacho ni gisandore mokalo. Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng'. Bad migao mochung'ne koro chal mar kor lwasi owacho ni gwenge mopogore dhi yudo koyo kaachiel kod koth e thuolo ma juma achiel mabiro. Gwenge madhi yudo koyo kod boche oting'o Masawa, Eastern, Imbo kaachiel gi Hoho mar Okak. Gwenge madhi yudo koyo mapek otieno ma ok tin ne digri 10 oting'o Masawa kod Hoho mar Okak. Jopiny koro ikwayo mondo oket ikruok makare mar rakruok kod chal mar kor lwasi makama. Jodak ma Isinya e kaunti ma Kajiado kwayo jotelo mondo ket maino margi e dongruok e gwenge ma kauntino. Jodak oyango ni jotelo mondo ket tenge pogruok e kindgi mondo migi taa dongruoge mabiro konyo jopiny. Bende giyango ni apeyni mane oketh kod oula e dwe mokalo mondo losi mapiyo kaka nyalore. Tumeamua kukarabati barabara kwa sababu barabara zetu wakati magari hata zinapopita zinakuwa na zile mashimo, zinaleta shida katika gari zetu. Pia labda kuna mgonjwa ako pale, hizi barabara kama zikiwa na makala hizo mashimo zinaleta shida, huwezi kimbiza mgonjwa kwa haraka, zinaleta visirani kwa barabara. Mvua iliponyesha mabarabara ziliharibika, kalabat pia zikafungwa na uchafu. Nataka tu kusisitiza nikisema ya kwamba hata viongozi wengine wale wako katika maeneo ya Kajiado ni vyema pia wakuje ground mahali wananchi wako. Tuko na matatizo mingi, tuko na shida aina mbalimbali. Kuna watoto wamekaa kwa manyumba kwa sababu ya school fees, na hata hii mabarabara vile mnavyoona kuna mahali pengi ambapo inahitaji marekebisho. Kwa viongozi kwa jumla, wito wangu nasema hivi: viongozi wetu tunawapenda, ni wazuri, tuliwachagua, lakini ninaomba mshikane, kuanzia kwa MCA mpaka kwa governor, mshikane, msaidie wananchi. Mkuje nyinyi, maana tuliwachagua, hawa wananchi wote wanawategemea, mulishe hawa wananchi, muangalie maslahi yao, muwasaidie wananchi waache kuteseka. Sekta mar chai ma pacho kanyo wito omenda makore lacho dichieng' manyoro bang' jopur matindo ma kwan giromo 700 weyo tijegi kendo riwore timo yiero ma directors 54 ma bang'eno to ne ok onyuolo olemo. Mopogore gi lal mar chai mane ok opon, kembe bende nyochungo tijegi kendo jotich ne omiyo dichieng' ma yweyo ka chenro makama nye omiyo jaket mwandu moro mawuok e pinye ma ok oyudo lal mathoth. Jakom machon mar KTDA David Ishoho onyiso jofwambo ni koso timo yiero kaka ne opangi ne okel kod yore pango chenro ma ok ni kare kaachiel kod koso kelo gige yiero e sa mowinjore. TNT Board of Kenya ne ochiwo rak ne IBC mondo konyie yiero no. Kwa kila siku. Kuna wengine wana 30-50,000. Ukijumuisha the whole country is in big volume. Lakini ukiangalia hata wakulima 700,000 kama wakuwa wanachuna chai, ni kumaanisha ni gharama inaweza kuwa inaelekeza ni mamilioni ya pesa. Siwezi kuambia ni ngapi, lakini ukiangalia factories zimesimama zote, kuna kazi ilikuwa inaendelea.
Viongozi wamekuwa na hiyo mobilization kuhakikisha kwamba wameleta wakulima wakuja wapige kampeni na wafanye uchaguzi. Kwa hivyo tuseme ni hasara kubwa, lakini hatuwezi blame anybody or any other person. Kile tunataka kusema tu niseme pole. I would have wished as one of the mkurugenzi kuhakikisha kwamba tukue na uchaguzi ungekuwa mzuri. Okumba mar thieth mar NHIF pod biro dhi nyime gi tiyo kuom thuolo bora tok chenro manyien mar thieth e bwo SHIF mano onego bed ni chako tich dwe manyien yudo ng'ikruok machielo tok sirikal owito oko paro mar chik mar omenda ma higani. Kaluwore kod migawo mar thieth, bath omenda ma sirikal nonego ti godo e chudo mag thieth ma kamano ne en mano mane dhi wuok kuom osuru mane dhi wuok kuom jo Kenya, ma bende jatend William Ruto ne osewito oko. Chenro manyien mar thieth e bwo duol mar Social Health Authority koro pod biro medo deko tok migawo mar thieth yudo ng'ikruok machielo. Mana jumbe ariyo tok komiti matayo chenro no ywak ni masinde mag dikruok ni kod achiedh nade kendo biro leo chakruok mar chenro manyien mar thieth. Kaluwore kod migawo mar thieth, SHA nonego chak tich ayanga e dwe manyien mar 7. Kata kamano mano koro ok bi timre tok sirikal wito oko paro mar chik mar omenda mano onego ikony e chiwo bath omenda ne chenro ni mar thieth. In light of withdrawal of the Finance Bill of 2024 that sought to finance the Primary Healthcare Fund and the Emergency Chronic and Critical Illness Fund and set aside funds for indigents, vulnerable persons, the ministry is now reworking to align to this reality. Manyiso ni koro jo Kenya biro medo dhi nyime gi chudo kod yudo thieth e bwo okumba machon mar thieth mar NHIF nyaka chieng' sirikal ikre mar chako ayanga SHIF. I want to give assurance to all Kenyans, and in particular those who have been enjoying healthcare services under the National Health Insurance Fund, that they will not be denied any services during this rollout phase. And I want to call upon facilities to continue offering services to Kenyans and also to assure them that all claims will be verified and settled. Kama gidhi nyime ndikruok e bwo chenro manyien mar thieth biro chakore ayanga e chak dwe mar 7 ka jo Kenya duto ijiwo mondo donje chenro no. The registration shall commence from 1st of July 2024. This will be conducted countrywide through self-registration by use of USSD code *147# or www.sha.go.ke. Migawo mar thieth kata kamano singo ni chenro duto ni kare kendo machiegni ni bod matayo chenro manyien mar thieth nosechoko pach oganda kendo biro nywako e lipot mogik mar chenro mar thieth ni. We have through a consultative process developed and recently advertised the tariffs and benefit package for public participation and stakeholder input. Feedback has been incorporated ahead of a nationwide validation and formal gazettement before the rollout. Deko mar chakruok ayanga mar chenro manyien mar thieth koro nyuolo paro mopogore ahinya kaluwore ni chenro duto mag NHIF nosedar kendo tere bwo chenro manyien mar thieth ni ka orak duto mag tich e bwo NHIF bende nonego rum ayanga giko dweni. En thuolo mar kawo yweyo mokwongo e chenro mar migago, to kapok wadhi e yweyo moko kuom ote ka, aneno kanyo kan gi Morris Dianga wacho ni en wuod Kamgundo. Aneno romo gi TV maler e oda to pako jong'anyo mosebedo katimo ng'anyo rapogi kaachiel kod anding'o nyaka yego ni ok giketh mwandu ji. Aya, machielo bende wacho na neni makare sana rapogi Kanyamkago ka wacho ni ma Otis Tinga oganyo mar rapogi Kanyamkago. Nyakwara mo kik idhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to
to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. I'm telling you guys, this new Showmax app is on some next level business. Oh, it's mad. I know, man. All Premier League games live. 380 games on my phone. Good quality. Outstanding. And you can even adjust your data settings. Let's say you're somewhere where the network isn't so good or you're using data bundles. Bro, you can pause, rewind, and press play. So, bro, if you missed a game at the beginning, you can still watch it from the start as long as you tune into that game before it ends. 500 bob a month. How many beers are those? It depends with what you're drinking. Shake out the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Watu! Ile fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia Shabiki.com. Chagua games zako safi, funga multibet at least 3 games, at least moja ikuwe ya Euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Wakelonu chenro mar Tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama yude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ninja the Entertainer kod DJ Smollett. En miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 11:30 odhiambo nyaka saa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. Machiegni jogo mane tulo mar siasa mar higa 2007-2008 daro mowuok e gwenge mag Nyanza dwaro mondo mi piny owacho migi chudo margi ka giwacho ni gisandre mokalo. George Juma noloso kodgi kendo losonwa ripot makama. Higni maromo 16 nyaka tulo mar siasa timre pacho kae. Tulo mar higa mar 2007 nyaka 2008 manoweyo ka jokenya mathoth owito ngimagi, mwandugi okethi, ka jokenya moko bende odar e kuondegi mane gidake. Lit manokel kod tuloni mar siasa pod nenore e lenda wang' mokuom jogo eko matuloni ne odaro. Isi kwa lento. Muda mrefu nimeteseka jameni. Serikali mtuone huruma. Ninateseka na watoto wangu hao wenye walipaki. Kwa hivyo niko na huzuni. Serikali mungependa tu mtusaidie. Ina makao tuwakimbia kuhangaika utafuta hata tutakaa wapi, hata kifo ilitusamehea tu tungekufa. Wakati mali iliisha mavitu yote tulibaki kimaskini. Ng'enygi pok wigi wil e masira mane gikalo e kinde tulono mar siasa mar higa 2007 nyaka 2008. Mzee wangu akaingia ndani ya choo futi 25. Wakati sasa imetulia, ndio sasa nikapiga simu. Usuli alienda straight, mahali aliumia ni mkono. Lakini wakati nilipiga simu akaitika, nikamuuliza uko wapi? Akaniambia kuja sehemu fulani, niko kwa choo ya futi 25. Wakati alitolewa
alifurutwa na kamba. Na kasi kabisa, sina nguvu. Natembea saa ingine naanguka barabarani. Napata giza. Nakosa hata kuona. Naweza kutembea hapa mkiona mimi mzima, nikifika kidogo nakaa chini kwa kando ya barabara. Mary Binsari Ombese, mawuok gwego Makuria, e kaunti ma Migori, en achiel kuom jogo manado midhiero e kinde tulono mar siasa. Ilikuwa Naivasha Keoto, mtoto wa miaka 7, mpaka saa hivi ninaongea sijawahi muona na ninaongea na huruma. Mwandu ne duto mane ntiere gwengo mag Naivasha be nolal duto e kinde tulono. Esther Miseto ne tuloni mar siasa ne oyudo e kaunti ma Migori ka bende osebedo ka odake kuom higni mathoth. Ne owito mwandu ne duto. Watoto nimezaliwa wamesomea hapa, kila kitu nilijenga manyumba yangu, nilikuwa na wapangaji wangu, lakini wakati maneno yaliharibika, hata mimi nilikuwa miji 10 hapa, nilikuwa nimeishi vizuri na nilikuwa mfanyakazi wa serikali, lakini wakati mambo yaliharibika, sikujulikana tena mimi ni mfanya kazi ya serikali, na ikawa sasa hata sijulikani kama ni mtu ya hapa. Mali yangu, manyumba yangu ile chomo ni jogo mawuok e kaunti ma Migori mane tulo mar siasa odaro kendo weyo gi kod lal mathoth ywak ni pok gido chudo mora mora kaka ne osingi kod piny owacho. Gionge kata pesa ma ginyalo chulo ne nyithindo school fees. Gionge jogo mapango udi be ok nyal chulo udi nikech gionge gi pesa. Koro ne wakwayo mana sirikali ging'wono ni ka giyie to gichulnwa jogi mapiyo moko deko. Malo ji 13 mane tulo mar siasa mar higa 2007 nyaka 2008 ne odaro mawuok e gwego mag Nyanza wacho ni pogido chudo margi ka jowetegi mogengo moko to ne osido chudo margi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Migao mar limbe koluwo bod mare Kenya Tourism Board chano mar medo kwan mar welo machopo e pacho ka nyaka 3 million kochopo higa mabiro. Apisa maduong' mar bodno June Chepkemoi owacho ni bodno oketo chenro mar neno ni Kenya dhi kamoro achiel kod pinje mamoko motelo e kwan mar welo malimogi kaka piny mar South Africa kod Misri. Chal ma kama e kuonde dago le mag bunge ma pachoka oseketo Kenya e picha maber e piny mangima kaka kanyono mowinjore gi jolimbe ma oko kaachiel gi ma pachoka. Yamo makudho mayom kadho Nam Chumbi ka bathe bende nitiere kar dago le ma Masai Mara, Amboseli kaachiel gi Savo. En mwandu ma Kenya nigodo manyalo geto ywayo jolimbe kendo kelo nweng'o ne Kenya. In Savo West we have a number of interesting sites. One of them is the common Msima Springs. The waters that comes out of nowhere is crystal clean. Kuonde dago le Masavo, Amboseli, Masai Mara ni kod kit le mopogore opogore magin kaachiel gabich madongo mong'ere kaka The Big Five. Magi gin kaka sibuoche, liech, jowi, omuga to kod kwach. Magi gin le malombo jolimbe kendo giyudo thuolo mar neno gi achiel gachiel ka gitimo limbe e kuonde dago le ma pachoka. Le mamoko mayoyo jolimbe gin kaachiel gi magwar kod nyakech. Tunaungana pamoja na kaunti za ugatuzi kuhakikisha kwamba tumeweza kuonyesha destinations tofauti ambazo ziko katika kaunti zetu ili Wakenya waweze kutembeleana, tuweze kujuana. Vile vile tunajiunga na Jumuiya ya Afrika kuhakikisha kwamba tumeweza kutembeleana kama Waafrika. Tuko na Waafrika takriban bilioni 1.3 ambao wanaweza kutembeleana wenyewe kwa wenyewe. Yore mag wuoth moketi gi serikal kaka gach okolo mar SGR osemedo bero sekta mar limbe e pachoka ka kwan jolimbe osemedore nyaka 1.9 e higa mokalo kowuok e 1.4 e higa mar 2022 ka jokanyo e sekta mar limbe wacho ni Kenya nyaka rido kanda mondo migikal Afrika ma milambo mosekalo Kenya e kwan mar jolimbe matimo limbe higa ka higa. Before you can even stay in one of the game park lodges, your bill is already over 20,000 shillings. That is just park fees and taxes. Simply unbearable, and we are just chasing away people. When you compare Kenya and South Africa, it's because South Africa has progressed. We have stagnated. Governance in Kenya is devolved. Certain aspects of tourism is devolved, and therefore it's imperative for us to work with the county governments. Our targets should go beyond the 2 million historically,
And that's why our ministry has given us a target of 3 million this particular calendar year. Milton Ochieng, Ramogi TV. Rowere wa mondo orwak yore pur gohala manyasani kaka yo mar medo yuto magigolo e puothe kaka keyo. Maeri en kwayo mogol e kinde nyisruok mar pur manobagi e kar tiegruok mar Bungoma National Polytechnic. Nyisruok ma kamano ywayo lony manyasani kod ji ma ok tin ne 100 mane geto lony manyasani kendo kedo kod kute mag puothe, pidho kothe mochayo oro kaachiel kod bedo kod kothe motegno e kendo machiek mapiyo. Laktar Rosabella Chuku ne oyango ber mar nyisruok makama ka gin mago makelo rieko kod lony mathoth e kind oganda kod jopur e weche manosir kod Abraham Mukovi. Kaweze kusoma kuhusu ukulima. Na hapa nimekuja ili nikaweza kujifunia sababu nimeona vitu tofauti ambazo zimepandwa mahali hapa. Mfano nimefundishwa kuhusu upandaji wa mahindi ya miezi 3 ambayo inafanya vizuri sana. Na nimeona kwamba tunapoendelea hivi kama wakulima tutakuwa na mafuno mengi katika hii ulimwengu yetu. Inviting those who can still listen to us to come because this maize will be here for almost 1 month. They are labeled, the information is on the labels. Let them come and learn because all of us we want to improve on agriculture and make this country food secure. So we are all happy, we are all glad, and want to congratulate the Bungoma National Polytechnic. As the county government, we agreed to work with the Bungoma National Polytechnic, and also it has been a boost to local farmers who are within the community because this is the chance that have been given to the community so that the community can appreciate the presence of Bungoma National Polytechnic within their community. They come and learn some techniques and practice at home. Ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga okwedo okang' mar doho yiene jolweny riwore kod apisa mag obila e kedo kod kweth mang'anyo e pacho ka. Odinga wacho ni jolweny ok onego bedie wang' apeyni mar rakore kod jopiny ka ting' margi en kedo kod wasigu mawuok oko mar pacho ka to ok donjore e pogruok matindo tindo ma pacho ka. Bende noseodo kuom yie dwaro mar piny owacho. Ne okwayo oganda jo Kenya mondo ochung' motegno e kedo kod condolences to all those who lost their beloved ones. We lost so many of young, promising lives unnecessarily during this last 1 week because of trigger-happy policemen who have been given instruction to shoot to kill. Tell us, who are these goons and who are those goons? We reached a stage where the government has to go and even bring the military into the streets. This means the civilian authority has failed. The civilian process have failed to deal with the people. The military are not supposed to be in the streets. Army is there to defend the country against foreign aggression, not to deal with internal strifes. This is the time for this. You're going to talk about the details of those engagement in the coming weeks. But we want to say that our people should continue to remain firm. God is with us. So without a majority in parliament and without legitimacy, I don't know how Ruto is going to manage to govern. And any leader, if it reaches a moment where you have to be protected by the military, it means your time is up. Your time is up. Ramogi yena mondo atieke gi kanyo mondo wachiw thuolo ne chenro mamoko mag Ramogi TV. Bende par ni koromo saa achiel wang'e mar odhiambo wabiro kelo ni kendo weche manyien mag ang'ich welo kendo saa 3 weche manyien mag oimore. Koromo saa 8 paw tuke. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, bed godiochieng' mokwe.
Mimi nataka uhakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa. Yani dismantle. Familia ya mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna story nazisikia hapa mtaani. Story gani? Bintiye Job hasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Jackson atakupa nini wewe? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya mzee Maarifa na mzee Job utafikia wapi? Ushatandikwa. Jackson naye asongwa na mawazo chungu nzima. Kisa kama mapenzi hapo hapo. Ndio nyinyi wa kusema love is blind. Yako love is blunder. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. Tazama kipindi hiki cha Hila kwenye